Ka wadhi nyime ka wasewuok e mago ma timore e gwenge ma kadho nam chumbi, jodak ma Amu e kaunti ma Lamu ywago rochruok mar arita kwe e alwora ma nam ma kono. Magi koni piny owacho jwang'o magi timore bang' ji ariyo ma chuo owito ngimagi bang' nyumore nam bade ma Pate otieno mane piny orugodo kawuono. Gikoni tudruok mar jopiny kod piny owacho e kaunti ne oresi ng'ato achiel e kar jot ma Kizingiti. Lipot yango ni ji ariyogo ne owuok Amu kochomo Shanga mar reso yie moro manyokwamo kamoro ni Pate. Ne gitiyo kod yiedhi maggi kod apisas mag Coast Guard kod mag Red Cross e dhi reso ji mokwamo kaluwore kod pi momuomo kendo sando jodak. Nataka kuambia KMA, fanyeni kazi yenu. Ndipo pale kila siku sisi watu nakataa kulipa leseni, na tulijaribu sana kuzozana na nyinyi, ni kwa sababu tunajua hakuna huduma mnaotupatia, na hii inaonyesha wazi mumeletewa boti mzuri. Tunamshukuru Waziri Joho kuanzia apate ile wadhifa, tunaona kuna boti zimekuja za hapa za rescue, lakini boti, Waziri Joho, tunataka kukwambia umewaletea hawa, wameziweka tu juu ya nanga, hakuna kitu zinasaidia. Wito wangu ni naomba tu serikali na shirika kama KMA kujitolea katika mambo kama haya kihapo, kwa sababu wao ndio the first response, wanafaa ku take charge. Nasikitika, sikitiko letu kubwa kwa upande wa Lamu, watoto kutoka jana wamehasirika. Hakuna matajiri ya Lamu, hakuna kaunti ya Lamu, hakuna MCA, hakuna mabunge, hakuna hata chudhi. Watu watoto wadhalilika, wajui wako duniani, hakuna duniani. Kila mmoja leo nyumba pili kuna kwenye kitanda kizuri wamelala, watoto hangaika. Na ifanye bidii serikali itafute watoto, msifanyie dhulma watoto. Matajiri wako ndani majumba wenye maboti, wale wenye hata habari hawana. Hutoakeni mwana mafuta kenya mama mafuta takutafuta maiti. Wawuok kuno wadhi e kaunti ma Siaya mod Korilo nokwako gweng' ma Gangu mayudore e sub kaunti mar Rarieda e kaunti ma Siaya bang' chi liel moro machiegni.